ne Kithure Kindiki ni ng'ata achiel kuomgi nyaka donje duond bura mar ODM kochwo ni nyaka giduto gidoge telo kaka gin sani. ODM wacho ni nyaka to giyud lemo mar jalup jatend piny e winjruok margi e duond bura no mar UDA. Walter Nyambaga ntiere kod ler. E kinde romo moyiedhi mane okelo jodito mag ODM kanyakla e log tich mare Nairobi, e bilo mbaka kod jokanyo mawuok Turkana kanyakla kod Nakuru, ka ema ODM okone jatend piny William Ruto ni oikre mar donje duond bura mar ODM kendo laro tend kom piny kod otiko mar ODM. Lazima unless Mheshimiwa Ruto aamue asiwe candidate wa UDA akwe wa ODM, ndio tutaweza waachia udeputy. Lazima tukae ngumu. Today we're in partnership with our brothers and sisters from the other side, but we must never lose our identity. And the intention is to eventually form an ODM government. ODM okone jalup jatend piny Kithure Kindiki ni ODM geto kom mar jalup jatend piny gi sironyo. E kendo ka Kindiki geto kom no, to nyako donj mane ODM maka onge to mano nyiedho modhoth. Ama Kindiki aamue awachane na mambo ya UDA ingie ODM, ndio tutaweza achia yeye udeputy. Lakini as long as wote ni UDA, mmoja lazima atabaki, mwingine tunaenda naye. Najua naongea kama nani? Kama deputy party leader wa chama cha ODM. I am more than confident that ODM is going to form the next government. Of course, in partnership with UDA and other like-minded formations. Ndio? Kwa hivyo tuko ndani ya serikali na tutabaki hivyo hivyo tukiendelea mbele. ODM okoni serikali nyaka pog managi diere kamwanda mar bungu to managi diere kata pirabich ewi pirabich. In the next government, this government we came through the window. The next government where we want to come through the front door. Yawezekana tukue 60, UDA kue 40. Lakini kuwa fair tumeambia ni 50-50. Na sisi president tunaanzia rais na udeputy. We've been here in broad-based government today. Hatuko wengi, tuko wachache. Hatuna stake kubwa, tuko na kidogo, but we know the meaning of being in government. Chamano osingo welo ne jokanyo e yono mauyanga kendo chiwo ratiro ne jokanyo ma onge ywak ka ng'ato obuto e yoro yudo tiko. They have spoken a lot of power in them, and they have been stating party policies. So me as party leader, they leave me with very little to say. And because what they say is what I also should